Ariyo. Mokwongo en pogruok e kind ombulu ma wach ni president oyudo, gima governor oyudo, MP, MCAs. Nitie kuonde mang'eny ma yudore ni pogruok nitie. Koro penjo en ni to ang'o ma nokelo pogruok go. To kiyudo ni samoro president oyudo mang'eny molo governor, kata governor oyudo mang'eny molo president, to nyiso ni nitie ballot moko mane ok otiyo. Nikech sami donjo kidhi go kura timi 6. Koro 6 gi nyaka itigo. Koro penjo maduong' ma penjore en ni to mane ok ogogo kura gi to gin kanye, to kwan gi nade. Koro konon boyud ni ne ok okwan gi maber, kata katiyo gi dhowa kisunga wach ni IEBC ok account for them maber, ok ginyiso maber kaka gitiyo kodgi, to mano ketho kura. Nikech dware ni ballot ka ballot nyaki nyis maler ni nendo tiyo nade. Ka ng'ato kogo kura ni president kata ni governor, to nego bed ni ballot mare ma kogo kura no nie i sanduk, kata noko kawe sama nodonjo cha. To ka noko kawe, to kidhi ng'iyo buge mag ballot ka, tibiro yudo